Kasmuel ng'eni gik miwacho go ber ahinya kaka rowere nikech be ng'enyne une joma ng'eny maka dang uyie nuchung' kamoro achiel kaka rowere unyalo tero chama mbele kata unyalo goye piny. Gik muwacho gi te rowere be nigi winjruok moro ni maendi gima dhi konyo to wadhi yiero ji machalo nade koso rowere pod dhi mana timo gima ne gitimo ga chakre chon cha. Maendi mbaka mosego kodi mang'eny kata e chenro mar Citizen kacha ni rowere madhi yiero jotelo. Ang'o ma gidhi ng'iyo kuom jotelo gi? Gidhi ng'iyo ni ma ng'ama jaratiro ma ng'ama nyalo konyowa koso gidhi ng'iyo mana ni marawera? Ing'eni asewacho severally ni bedo kijana ok en qualification ma leadership. Leadership onego wang'i gik moko mang'eny kata king'iyo sura mar nabich auchiel ma katiba mawuoyo kuom integrity. Nyaka wang'i issues manie chapter 6 mar katiba ma 2010 nikech we risk kaka chairman owacho wa risk go mbulu gi euphoria ma wadhi adhiya mana gi wave ni ji owacho piny owacho ni mae their candidate to an ka ng'iye keenly kase observe trend naneno kaka piny no react sama madaraka no ter Homa Bay. There was a lot of tribalism kanyo. People no mock onagi kabisa. Kaka nang'iyo kata very recently burial mar Jakom. There was a lot of tribal narratives. Ukabila moro mang'eny kabisa madji ne dhiro mbele mbui. So nyaka watang, if we don't change our kaka wang'iyo siasa ni dhi bedo marach to kuom broad-based ni there's no consensus ni vijende te agree gi broad-based lakini majority mag rowere Kenya ka agree, especially jochama ni they agree ni ntie some good broad-based ni kata an a firm proponent mar broad-based ni nikech one dini chama led by Raila Odinga no dhi ng'anyo in 2023. In 2024 ane mane in the front line Castro I yield to Jacom's persuasion nikech in his last year anya wacho confidently ni there is no other young person mane osiep Jacom apart from Sala lakini Sala no Jacom no ng'eyo prior. In his last year of life ane man closest to him to no can close to Jacom bure nadwa waneka ka wanyatero Kenya mbele kaka no lead demonstrations 2023 ta ana lead mag 2024 gi gidonje agreement that's why sometimes ineno ka disagree with certain officials matemo rikni gi broad-based arrangement nikech for them en mana popularity context one wadwa deliverables mag vijende wadwa watch nengo ma certain basic goods or they paying wada meaningful inclusion gi mar youth a public life wadwa watch corruption wada unemployment or be sorted out cost of education gi capitation gi moko makamago those things need to be sorted out in this broad-based arrangement. So kaka you the one family behind this broad-based arrangement lakini we must see the deliverables. Experts more donate money government from ODM nyaka gitine jopin to get team a good job kata sani as we're going for ODM at 20 onegwa give props to some of the organizers kata chairman wa Junet gi Governor Wanga. They're doing a very good job in terms of preserving the party. Wada neno other elected leaders giving their all to the party. Okunya bedo ni gima jo siasa dwatimo en mana criticize party, criticize government to onge gima gitimo mondo gikel rowere malo mano to okwanya ere pogruok e kind gima iwacho gi gima Sifuna wacho ga